Wantie gi community health providers mabende kuom thuolo malach osebedo katiyo e kor gwenge kendo yudo ka achiel kuom ywak ma gisebedo go en ni onge yedhe. Yudo ka samoro de nitiere kit masira moro motimore kata e gwenge to yudo ka kata mask kata gloves onge, yedhe ma bende kelo mago nya osiptal gi bende onge. King'iyo malong'o bende paro ni yedhe nyaluo gi kotiyo kanyakla gi osiptende to dhi konyo e pong'o fuok modong' mar onge mar yedhe e kor gwenge. Kendo dhi konyo maduong' kabisa. Ni kaluwore kod WHO ma wawache mokwongo cha. Research margi osonyiso ni e Africa ka yien matiyo up to 100% ma population, not 100, 80%. 80% ma population gin yiende nyaluo. Ng'enyne thuchwa ma kadala kucha. Yien ma the first line ma ng'ato yudo mokwongo gin ga yien mag nyaluo. Iyudo ni ng'enyne ni gatie jochieth man machiegni ma sama shida moro wuok, emergency moro wuok to gin ema iringo kuomgi. Koro ka yien nyaluo gi ka wanyalo ng'iyo gi ai wa facilitate wa mi nyalo jok man ung'e chieth kaki wacho traditional health providers nyamrerwa mondo wa mi gi nyalo mar miyo chiwo chieth kendo kod yien mwasong'ie mbwa wacho ni yien gi beyo nyalo miyo health marwa ma jowa bed maber kabisa at that level ma pinyno nikech yien gi they are there gitiyogo lakini rachne ni samoro gitiyo gi yien ma ok kare kendo samoro gitiyo gi yien ma ochiw kod jok mokong'e yien. Koro ka serikal marwa bende gisong'ie mbo gin interested mondo gilos mondo ging'i kanyalo facilitate kendo ochiw namna mar ng'iyo yien gi mondo obed yien mabeyo mondo jogi kachiwo yien gi obed yien mabeyo manyalo konyo nyalo bedo maber kabisa.